Mana kamano nyakora mga juang kamora mora mitira ka thulu makende marwa ke chuny onagi TV adundo jaluo ka geno ni ibedo kachel kod weekend maber kabisa kendo wagoero kamano madunga nyane nya search pulo ge piny obongo nyakalaga mucho ito chwe kondo chako mia thulo koda in mondo mechoko romo dicheng makawuono ka kawuono cheng wuok tich tarika par du mara deke ke ganare kod bro koda uchenyo kod mga juang kama bende koro wachake mbeko kada mana twak mana ko wachake ga cheng chakre cheng wuok tich nyaka Teacher Beach ka chenro mago and Duondo Onagi manaka kano nyisi ka chajo mauka lone kuchupo kawuono chengu teacher Sangwen wadwedo ka chel kod makamu wa makamu aka director mar broad-based government mano wodisi agitiendi woda lego giwache kaka enya korom gajuang wan koda kande mondo miwagoe mbaka kalura ka chel kod gino mabende oganda osebedo ka wuyo kacha kone gikone kendo jio osebedo ka sieme kod wang nino tiwuyo kacha marach kod mgojwang erali mabine nwabedo godo kocha barua moro bende luoro rini makamu wa makamu aka director mar broad-based government engineer no nyisa kacha ni engineer manyalo tudo pi water is life, money is life wadago kode mbaka to nyisa nito angoma dhi mbele gisani mabende kuro wacho reni samoro gole tich mami wan kode kandi makamu wa makamu to nyisa nito angoma timore po nono ni en kacha gi samoro apology mabende domondo mio kete wango ganda mio kamora marami tiri kete mana chuny onagi TV kama ta chuni anan Steve James aka nyakwar nyaronyo wanto ma en chuny onagi TV adundo jaluo wacha kachel koda moso makamu director broad-based engineer networking wuda lego siaya lego siaka baba ndi kodu gunja iwache kakae yudere kakidhikode ero kamana enya chunyo nagi adundo jaluo atimo nuero kamano maduong kuom lunga kendo kawuono wuok tich tarik 9 monda wuogo gandawa iweche mosebedo matimre gik madhi mbele emomiyo kawuono biro kendo go nuero kamano enya mondo ukela e studio mondo jopiny owinja jopiny mai momi walonge ni Duondo Onagi okwadwa ni jopiny kwodho kone gi kone wakero real man mondo koro gi watch te duoki inene physically makamu wa makamu nyasi the political science maker 98.8 kilonewton per meter square an engineer technician a technician is to technify since technology technically kacha ko makamu mana kaka pile wan ga ngiro mabende korwa yago do papo di ching makawuono ngiro makawuono ma en ching tarika par du mara deki gana pero kod prauga ochiel chinguk tich ngiro makawuono joluono go ngiro mwacho ni oik dhano to we biro niso ngiro mego ni oik dhano to we biro oik dhano to we biro en inyalo yudo ka ngama no nyuol en week kada gik motimo ok en ngama steady ahinya gike bende ok sharp ok en very intelligent ok en focused kakineno gato kaka makamu koro ema ne jo luogo ngero no ik dhano to we biro koro biere ema nodong no dhano to dhano wuon to no ik koro bane ngero bana winjo kama dhi giri wachona ni kiwinjo ko nyathini no ik biero no ik dhano to we biro nyiso ne en go problems moko en gi shortage en gi weakness moko yes weakness ne mano miyo kori wacho ni biere dhano biere modong dhano to yi because of that weaknesses apan mane ngero mana winjo kata kadag dana rangala kori dwaro ni ngama dhano tibedo ngama ochwiny you must be strong, you must be focused, nyaka ibed ngama intelligent, nyaka ibed ngama wiye chwato, nyaka ibed ngama paro piyo giki lago ka in godo koro wacho ni madhano makoro koik biero koik dhano koro dhano manodong yes masa moro be ithoro ga ti kod gi oganda ka ngato nyise gina maerano to chalo nango no mano ngamo yanyi okay wena chala yanyi na yanyi it's not a good one kedo bendi gole gamna sama ngato chwanyre gi ngato kiwinjo the way mo agiwo ko agiwo ko winjo ka ngato wacho ni ya to ngani nyathini
kata ko ore gimo to biro gimo ore chokuduo to ya no ikdano mabire bagini en ga like ayan ero kamana no chaka makamu rally mano gora gumo kacha chandi mabende wasenge kaka the chairman mar broad base sani koro igo national nitire kaka sarali belene de maber kabisa pap no chwakore to nitire gimo bende koro ne wacho ma oganda chal kagima wacho ni to makamu ma en wuduonga ma waero kabisa ni ango mo wacho weche moko winjore aparo no podium kata in politics crowd nyalo chwaki ma kija piny moro tiwacho gima timre go piny no to kara kama intie marong niko gika ne bed na wacho gi alego kata siaya so ne dhano nyiera to kata kaja ne ji onyiero en gi tim gi kuongo gi analyze later to mondo chop mana say apologize joma no winje marach na say nyiso gi na apologize ni to joma be no ngene normal politics ji wache weche mang'eny kata joma ka waya ahinya go se wacho madongo moinga to mara jabe ne ken gima licha ne ken ayan ne gima dhi kaka current ngima dhano en koro na adwa gole kaka dhalego ugenya ahinya na adwa dhuole to dhuol no ne biro kuop crowd crowd no chwakre ba dhi overboard kisungu luongo no overboard kura bena duga realize gichar karone ga dhire mna thurwe kucha kara gumo koni bor koro obedo analyze mna kwetie ko but sama ne poda wuono but crowd ne ntie sa koro na se apologize joma ne ko winje joka jo wa jo bondo jo Kisumu jo luo tema ni Kenya msema na apologize ni gi radio lulwe no kanga to no winjo no kanyo na adwa wuoya sasala joma mine mane ywaka ahinya na adwa donjo kuom gi Saidi those things are normal in politics but I apologize mine joma ne ko winje maber ero kamano madunga nyane ja hera mar Chunyo Nagi TV apani jo kaka makamu woyo gima wacho kacha mokongo ni kaka Chunyo Nagi TV wan mailungo ne duondo nagi kama bende wagwe mbaka kaka jo kangato kaka otachiel winjo kama makamu wacho ni en wuogi dwa lego miyo kano koso ne ngato mora to kwayo apology yes apology nga ngato ntie mane nyalo winje namba mane nyalo winje no rach akwayo gi apology to namba mane be ngene mano normal wachwa malego gugenya unge problem tindene alego gugenya ka en gima normal there's nothing wrong alego gugenya do gigi kwajo ngo wala lego wala ko rivazoya ngato no loka cha mama to yini koni to diga gamba tis a normal thing rivazoya kanyo wani rivaworoya wana yala tindeno mine madongo luokre koni luokre koni en normal thing unge kato dundu magengu kama dundu go unge jo karudhu koja dirudhi koni namzoya kama aja mi mos kata ngato no ya ore go jago gon ber koro it is a normal thing go sabun koro ye siasa be kaka do kaka bakamu tisa mini misba be yare koro nyaka gi modify aye to spoil my name but it is a normal thing in Kamai kata ana luoka du kakinena no nyaka chopo class 4 kada na rangala kan en gi menyalo timo kada sana kidhi dala ya de luoka there's no problem kada donga be nyaka gidenzo ya kanya kada woro ya penga lo du tani ndikidi kama there's no problem iluo krimi mori mamora machaka nende ni mapino kalkuoma magada mama mote dokumodo na this be ko sugule kai wajin mano wadhi chuo maja wadhi mun it is a normal thing enane jo wa koni winje ka gima en gima nikech ne gima bende no dwa bogo ganda kabisa chutho ne jog mabende koro samoro kuka lego mana kake wacho no ne gineno ni dwa njao gi ahinya siasa to weche go ng'eny kada jomi winjo mane go ahinya go be osewacho gikila na nyisi ni enemy siasa ipana ngome mo mari ni wuok sana judo wuo mang'eny sana do ingen tie jo moko dwa makam mara ri ingen support the current government kuro nyaka jigoya mara jo moko be believe ni makam is getting a lot of money nyaka ugoli gik ma wacho go komorji dogna sikwi kada jaluo ni nyiego problem en nyiego jaluo ko hero nyawadgi koro girino matino kage yudo to gikawo advantage inyalo goyi go kabisa mondi room kabisa to room no be will never help him makata ber makoro ni timo chal ka gima bende koro dwa lal gigi dwa mondo ber no lal tingene ber no konyo mna ginano konya ubana nyisi the truth to truth ji okohero na si nyisi oganda luo okohero ngama ngato oganda luo nwani oherre kende gir ngato okohero
koro konya supporter 100%. Ne nyaka gigoya kabisa ngo gisega manya. To giyudo loophole matin. Gigoya kuyawa. But gimokonya has nothing to lose, no name to protect. Ano gima dwaro. To kine ka bende jonge mathoth ni Orengo en osiepni. To Orengo is my brother, not osiepna. Governor is a brother to me. Kendo real brother. To gini chal ka gima nochwanya makoro mai tich. Wachre no mai wachore. Onge gima governor ne nyal mai tich. Mago mna joma doga nyisi ntie kada joma kada governor no era joma ko dwara ni bathe kan. Mane an bwana ngani kuni go beti kacha chamo pesa ne go mege pesa nano. But the governor is a brother kata kwa politics. It's my brother put wabru bedo kodedal. Kata ka wuyo kume ka giwinya ma awuyo ka wadwa. Awuyo ka semeji. Nyisnaja yara maro nagi TV mabende koro ne chenro ni digombo odio obed gi gombo mar ng'eyo ni to bende bang' mano bende nitiere tudruok e kindi kaachiel kod gavana Masai James Orengo. Onge problem kinda gavana. Bende wuoyo kata bende ogoni kata simu. As a brother, ung'ere gimoyo bwana wuod mami dhi magine ahinya. Gino jogo dwa tero mala ahinya. Taise na en no mol dhowa koro kuma tere marach. Kuma na wuoyo is a wrong place. But joma na wuoyo go be war just sangleering. Ne gigini. Ne gina joma winjo gi realize jo TikTok wi. Emo kelo tension. En gima ne dhiruo maka chano mo. Jo TikTok wi. Emo yudo TikTok emo insight. Emo insight no bed en no mol ka kwa ga siasa cha. Moko dhi TikTok be en gima do rumo. But jo TikTok jo makapo gi kawe mondo hinya. Tai to gi spread. En gima ne rum ka janga madung'ir. Gin gi kawo mana partner. Why? To gik mano wacho ne ng'eng. Kada mana wacho mabeyo was very good. Magonge. Gikawo na mano mondo watiek bwana. Ano ginya tieka. Kupano onge gima dwaro. An gina kuchi okadwa. Ana wacho gima onego bed ni jowa winjo. Koro ne jogo not ka ibo gitrende kabisa makana mna ineno ka gikawo nyaka weche mag riemba ka gitero nyaka TV. Idhi kete NTV. To gin joma ne ng'ato kimiyo kada sokos kada riembe media. Ng'amondi government riembo ga media. Gini beno mi buok matin. Kane neno ka barua ng'ato nyisi. Now I saw the enemies. Ineno gik ma jawacho go. Omiya ng'e enemies na mang'eny. Ingen siasa ka be nyaka ibakidi bungu. Yaki ng'eyo kara jomiwuotho. Ing'eni nyalo ka wuotho gino dhi negi. Kaka oganda luo ni en ng'ama very dangerous. En nyalo ka wene nosiepi to kara agenda ne rach. Koro gicha kana ba ne tap taneno reaction. Acho so gima tini joge dhego manade. Ka ng'iyo da the all enemies. Jomoko support, jomoko dwara, joma neno ni kuma wing maringe rach. Koro they spread it. Mondo ogi podium mar wacho the truth. Gima chando gen wuoyi podium. Kopa wacho the truth jokoero. Manyiso ni kapok nochopo gi sechego ne nitiere jok ma samoro ni geno e siasa kandi mane pani wuotho kodi kamoro achiel kara na kun kod moro no kun kod ge para achiel in kana na ja TikTok no ento nokawo gino na case a friend to me dongo nego nyisa na bwana gimoro ka wawite why kawe kanyo to really to lich kamacha ja TikTok no kemo kelo problem utere nango dongo agenda ne ngato nyisere kawo gino nyiwenye ne governor riembo ngano iti gole uri dayas ok mano ng'ama ne tieka. Be nise chopo e komiti masia kata mano ndiko ni barua na mondo go mbaka kaluore. An gima ori press ok anya dhi. No kido barua direct. The law doesn't allow me to the media. The media go emo duoko gi. Well. Ondike media mok ni mi barua kata go. An ng'ama nyalo romo gen governor. Kako brother ko gona Stephen Makam. In kanye biwarom wawachane. I go to him direct. He's a brother, apart from politics. But ngata jo my inside go man enemies molworo kanye mok dwara te. Tawacho kodang. Don't have time. Anayal na wuoyo gi the governor himself, but nobody else. Maka ng'ato ntie office kanyo mar sa kawo gimomo maro yo mano ndwa ketho go nyinga. Let him move with it. Abro neno ka gino bro miyo chiema minga, bro mede msara. Affect Makamu no koyudo pesa or Yembi County. Will help you with what? Ibro medo chiemi odi. And this politics this is about en gima kalo. Siasa ng'en gi duration. It's only 5 years to another lot donjo. In minde kona barua no chiemo ki yudo lot modonjo yonge.
to barua tindiko na tema sama na wuoyo kalando governor mondo bed governor speeches mana wacho ga dakne gi ol ga TikTok tinge nade ni kata gik mana wacho ga momiyo ndika makoro sari jo moko ine miungeni koro giricho and makamu sega bidu ka wuoyo ta wuoyo ga lego kuro gusiago genya awacho ga weche go dako sega ol gi TikTok why Kisumu there's enemy koro gi and jakoma mulo nya lego rest in peace no sega jisan enemy mari na luo makam gik binani wacho go anto ber no ku pala jakoma winji but jo man ka gi koeri ko gi feel ni war getting a lot of money mune go goli mendas yo moko ben tie mo ki support mano medo wito gino kabisa tingeno ko chuno nyaka support ngato gthwon abe an my own principle an independent minded manyaka consult wed likapuka support koro knyal chuna koro yudo leakage moro kuom makamu is a general leng mosebo the ODM ka for more than 40 years masani podi ne teach yes we pinje ne samoro ma ben nyalo tigo nikech kwang'iyo jatelo ma bende koro ndiki James Orengo governor Masiaya en o support kweth machilo chato in koni unyalo neno samoro gwinjruok magu maru pare manyalo kelo gini no okigen kuma support democracy yien ngato support gimoro dwaro ma jatendi be en go jakom no kelo democracy uyien governor support wing modwaro okanya tame en right mare en kindigi governor gi kame support ne onge kod gitabu en onge kod problem and in fact Orengo kun peti Orengo ken ngama peti joma luoro jigi ma peti joma the surrounding ma governor gi do ngi governor is a brother kada kwa wewe che siasa kata governor Masiaya we will remain brothers one jo Kenya tem original real Kenya but in fact he had one the governor okuni makamu wacho the wrong thing energy insight to Korea nuko governor kadwara governor na right mago da sim krasani makamu inkanya na kama biane wa wacha ne wacho moroka aya sani governor ngenu wing mantie en broad base ani director ma broad base a support kumi bila break ruto total any wing morono koro ere kama ere wadonga a family friends to politically we differ because of democracy okanya chune na de komo dwaro tabo okanya chune no bi kama dwaro en right ne emi amulo no kelo democracy emi wayene jakom dik fom kelo democracy ko democracy ni no iniem ni en boteri for your interest siasa en interest gine momio joma ng'eny ong'e ni na chel kuom jotich mag Siaya County thoth jomoko joma ng'eny ne kia kan wasomo comments kacha ntiere jok mag bende ne wacho ni position mano mino jomoko wacho ni okiromo godo ni position ailano ere kaka imiyo makamu to ntie jok manyalo samana campaign governor na romo ngama na romo godo dakri le na Uganda samana campaign governor to na news koro sama mi opposition kalore kaka na deliver the vote kora karomo ngama na romo godo dakne bi dias and dak na osel policy mar governor ngama na osel Orengo bubedo governor I was makam and I was gifted to be in the politics okay na romo politics is not a matter of education politics is a matter of voting how many votes do you leave for the governor not experience man they go debate go lecturer bwana samana wuo ga governor wuo tamio governor cha jogo ne kia ga skunda les realize na ko seyera mago walo bwana mago gik mo ga tolerate mago walo no mi opposition kala reg merit did you deliver the vote for the governor of Ugunja ni deliver votes malego ni wuo gi bondo mo gocho ni wuo gi gembo gocho we were working with the governor every sub county every rally amiel awuoyo governor wuoyo ko tieko ni so they create in fact position mane governor create nano onge county 47 gite Orengo is a vast experience governor odhio yera gicha kaka brother ne to injana bwana you have worked for this thing you deliver the seat igori opponent mo succeed kori bedo county information management officer 1 unge county is 47 it accepts yeah
That is my position. And I appreciate what Orengo did for me. But politics ya kwa differ. Sadi koro kendo wadhi another election. Nitire jok ma report kuomi. Yes. Don't I got information go any county information officer one. Sub counties go 10 boya. And ga chela pa sub county. Gini boya te. To mano gimoko chuno ni nyaka land ji. Kwani kondika si keti public. Kondika si wa chuma Sangwenya ni se winje. Sangwenya. Sangwenya se mangeng ana winje ka Sangwenya utimango. Sangwenya ko endano. Enle. Sangwenya enango. Sangwenya en politician, en ja siasa. En ngama that this a political network. En ngama analyze, ultimate analysis. Kato nyalo wuoyo on behalf of a politician. Kati nyalo ore in any function to talk about the leader. Mo Tichule. John Mbadi Ngongo, aka Nyang. Yes. Mano finance. Mano jatenda. No chumo wacho ni nitire gigo mabende koro no beni governors maka luka no bene we kata mana politicians. Nigin gi jok mangeny moko ndike counties kata mok ti mondo ndik director gichamo pesa lungo ni Sangwenya mondo mi golge oko. Sangwenya so must be there. Do gini dwaro chiem ka. Ase pe Sangwenya ko endano. Enle. No para helano nango. Mano paro Kodwagi no Kodwagi to create somewhere magide kob gin voters gini county gitiyo governor giselo police mar governor giongeti. What do you do? Bora provide en Sangwenya managa chiege odak donge nyaka chule nyinge nyalo miye nyinge mier Sangwenya wede DC gingeng mi jamia nyinge gote provided ni na human being ubedo dwa chibu na kaka koro kambade Kodwagi to create kama gidhe dongen finance minister ubito kele nyingo moro kana ni county workers wacho ni mano chal ka gima bende koro county lalo pesa mangeny unge pesa lalo na tilalo kuom voters apiny Sangwenya ugin le gin dok do gibe gin voters to kok nyal create ni gitich o kanyo be magavana loso ni gimo governor no be allowance kanyo mo yien mono mi jogo okena ena gimi ne Sangwenya do ntie location mono mi nyalo sustain go Sangwenya kapok oyudi kama giti mana kama nya kor majuan kamora mara metira ka tulma kena mapoda medoru wake chenro mar duondo onagi kama bendo wagomba kakande kachel ko director mar broad-based government makamu aka engineer kano chief of communication officer Masia county wagomba kakalo kachel ko gino mabende noteno kach koronga jwang ko kama no medicate mana e chunyo nagi TV Adundo Jaluo nyiswa ni to bende mana ragumo kanya mapodwa ntire gigo mabende koro no utero ne jo piny kara jo Kisumu agenda maruma mabende koro no chwalo kacha gimane wawacho kacha en Linda ground wadwaro mondo ODM Linda ground under party leader Oburu Odinga to kodu chair lady Gladys Wanga national His Excellency the governor of Homa Bay mondo jo obedi Linda ground okinyal wacho ni Linda inchi ni police Linda ground not Linda inchi oweno bila ma Linda jo piny omiyo ne watero ni kacha ng'e ragumo kanyo kare dwi chairman kanyo pok ODM odonje very strongly kugisebedo kage yiero ja independent koro ne wadwaro jo chama mondo donj kanyo Gladys no biro go force kendo crowd mana yudo ragumo en crowd mana obwoga ne kara gisebedo kage lack gimiluongo no information mar chama kendo jo chama ne kacha beyond repair omiyo ne wachwake kabisa kendo Gladys notimo gima wonderful kendo no oro nyaka apology mar party leader wa Dr. Oburu Odinga a presidential material kalore structure mar ODM mokelo ni apology mano ogonyo dhano no chiemo maber no ogonyo ji te mano high excellence wago ne kamano pesa no wuotho ni ji nyaka chiem delegates ne nyaka chiem yes kiseneno mama Gladys no mano mama ong'eyo ni nyithindo kobiro kamoro nyaka modh pi ji no modho pi kendo wago ne diwiero kamano kuom organize such a rally wadwano chako los mondo kendo chiga mondo kendo wadwa wuog jopiny Linda ground not Linda wananchi to mano bila matimo iwacho gimoro ni gimomiyo ne utero rally kachacha nikech kachacha osebed ka ja independent mitero mano wacho ni mana achiel kuom gimomiyo ne utero rally kacha wacho gine chamo osebedo ka week dugo kiyiero mjumbe ma independent
nyiso ni chama weak kanyo. Koro ne wadwa na duo ter chama mondo Gladys Wanga odhi gibed jo Linda, gibed jo ODM, kendo gi registers members mang'eny. Independent ok en chama. Independent is an individual. An individual ok nyal bargain go nationally. Nyaki bargain gi chama, registered voters, members of MCAs, members of National Assembly, senators and governors. Emi bargain go nationally. You don't bargain with the independent. Koro independent en ok en chama. En ng'ato ki en gu followers mohere. Koro ne nyak water grassroots support kata. Buneno ka reaction no ne positive. It was the best. Emomiyo nineno ka crowd no malo. And they kara gisebedo ka gilak information mar ODM. Pok rallies poko ko kanyo. Koro gima jadwi chairman otimo kaka candidate 2027, he did a very wonderful thing. Kendo luongo Gladys wan kaka jo chama wadwa twar kanyo kwarwa ko orange. No loso gicha very nicely. Mula gimoro matin bende nyocha kacha no bago kacha yiero mar man bende no dhiero kacha koro kacha chairman mar Kisumu County ma ODM no ba kacha kendo chako tima chilari adek nyiswa gimomiyo no decide kamano ang'eni ingene the constitution of ODM oketga yiero obedo consensus yiero nitie to ka mana ka ji owinjire to kwa neno ka dhi sa nitie functions manyalo de ketho chama to wadhi consensus and consensus is the best emwanyalo yudo go jo chama to kiluongo election to jo chama go lalte koro we wan kaka jo chama we have been working with consensus wasebedo kwa tiyo consensus moinge election if election anybody can come to kaka chama no to dhiko kumadwaro yana chiel kum tego chama yes koro chama inyalo yudo kaka makamu ng'ato kaka an asebeti chama ka to ka sani awacho nari waro kata kom mar Kisumu Central ka dhi pub kuja no yawe to jogo yomba yo ng'ato biro bedo yomba ng'ato go ki bank manager do yomba ko pesa tanda sesa andra ka chama over 50 years koro consensus nyakwa ng'en bwana kata in gi pesa ya bank lu makamu kata bed committee member for the time being. You cannot come just a day dikawo chama. To donge democracy mutiyo godo must be guided. Biwinjo kisungu no. Democracy must be guided. You cannot where democracy lose, my dear. Mando ngoken democracy. Obedo guided. And democracy to obedo guided. Kisungu no nyaki underline grade big. Obedo guided. Guided ye consensus. Guided ye winjiro. Guided en kauma guided igo kilunge election chama moko ko bia black pedro kaka chama udunga mana kama nyakora mgajwang kamora mara mitaka uthol makende mapoda medogo niro kama na mudunga nyakum kete mana ichunyo Nagi TV Adundo Jaluo wana kande ka chel koda pod makamu wa makamu director mar broad-based government ka chel koda beneja telo madung mochungne weche mag fwambo kaje Kisumu Siaya County kendo mana wuoda lego nyakora mgajwang kete wudu Genya maugunja mid mana kete chunyo Nagi TV kando wadwa dhia weche mago ala matin kangwa duogo to adhe chakwa ka chel koda somo otemagi nyiso ni to pachien mane kutenore ka chel kod gino mabende kor wago mbaka kanyi kono ngojwang bed mana kete chunyo Nagi TV follow pages magwa chunyo Nagi TV TikTok chunyo Nagi TV YouTube subscribe YouTube channel mag YouTube my YouTube channel chunyo Nagi TV Facebook chunyo Nagi TV lower is subscribe bed kete kanyo wadugo bang samachuok kamano chunyo Nagi TV Adundo Jaluo
mana kamano nyakoram gajwang kamora mara mitira ka utul makene magonero kamano madonga anya kum kete mana e chuny Onagi TV adundo jaluo no wachone kwa duogo telno mara riyo to adhi chako kata kachiel kod somo ote magi ponono ni kata gi penjo mora mora mar penjo makamu e gino mabende notimore nyakoram gajwang to wacha thuono wach en to bende makamu gino mabende notimo mo waneno ka bende barua luore sia kata no gole kendo mai tich mamare en gino maber kabisa koso en gino mabende odhi maber kora ka utul makene mondo miyo wano ka bende jo winjo mopogore gonwa ka sim nyakoram gajwang wadhi chako kachiel goda jan neno kada jaero mar chuny Onagi TV kamora manitire nyalo chako gi nyingi tinyiso ni winjo wa kain gi kanye Ani luonga ni Judith Adhiambo Matengo kata Nyaramba nying mong'ere Jakoma Kibuye. Erokamano. Mokwongo ago erokamano ne makamu kuom bire studio kwayo ng'uono kuom weche mantie nitie. Erokamano. To an anyalo wacho ni wajoduo gi wajo ODM. Onge dhano maler e pinyni to dhano nyalo koso. Lep nyalo kier. To kata ka wadu otimo makosa. Lep makamu nyo kier. Joluo wawe uruguro makamu setiyo ne ODM. Makamu se defend jo siasa, makamu se tiyo ne party, makosa chiel kanyo yudo makamu ok nyal guru makamu. Akwayo jo luo gi jo ODM. Wawe uru jogo makamu ni wariwore gi orengo magoyo tutam. Nikori iguro makamu. Jo ODM duoguru chien, makamu en wuodwa, makamu se tiyo ne party, makamu se go siasa mateke luoland ka. Akwayo ni mondo wami wang'uone makamu kuom weche manye nitie mondo wuodwa do kuomwa nikech makamu to ja siasa kendo ng'e siasa. CBD mataon cha makamu ema nochake kendo makamu ema ne sabi to guro kanyo siasa makanyo ne liet siasa makisumo kata mama nyata makamu momiyo bedo siasa ODM jo wadwa jo ODM gi jo luat laj akwayo makamu nyanja tutam kendo makamu pod ja tutam kosa onge dhano mok kosi ng'uone uru makamu kendo sedhi nyaka studio mokwayo ng'uono makamu ena rwaki kendo anachung' kodi nikech ja tutam kendo ja ODM otegno an pod an kodi kendo wacho ni bede ODM to kwa ng'uono misekwa itimo maber Nyasaye mondo gwedhi. Erokamano Nyaramba ber. God bless you. Amen. Amen. Asante sana erokamano maduong' ahinya mano ka Judith Matengo ma en jakom kanyo mar Kibuye. Erokamano maduong' ahinya kuom go sim nyalo gona bende sim ponono ni ne line kanyo koram gajwang en sama bende koro wami kacha thuolo mar gonwa sim kata miwa pachi ewi twak mabende wadhi godo mbele koram gajwang wan kande kachiel kod ote mopogore mabende koro wadwa chako somo ote makamu in ready? I'm ready kabisa. Wadwa somo ote. Soma ote. Ote ge madwaro. Ote ge momian ka. Moko nyabedo mabeyo moko ra. Ber betin. Asom teko sa guide. Soma te kata guide. A guide. Imi yudo ka network guide. Erokamano. Atigi democracy. Democracy must be guided. Erokonyo koram gajwang director maraba dhi kelo kacha namba mar studio mapo nono ndwa go sim kacha to inyalo ywanwa tol e studio to miwa patch ni chalo nado wadhi chako kachiel kod ote mabende wan godo kandi wan gi iluongo ni Linus Odera wacho ni otek kare Lili Achieng wacho ni akia pingi urago kacha Oscar Omondi Onyango wan gi Otieno Freddy wacho ni Jamiel Masiani onge ng'ama gombo winjo wechege he speaks mok ber all the time giwinjo gima wacho Jamiel Masiani awacho ni inemiye na som teko sa guide soma gigo te Jamiel Masiani ma dhano yombogo soma tu mano Otieno Freddy wacho Jamiel Masiani onge ng'ama gombo winjo wechege Bethwell Onyango wacho ni Kisumu County Yellow leaders based on capability and ability to deliver to the electorates not party kachama omiyo joma ok nyal tiyo ne jopiny otiko to pod gibiro moko go mana mach kaka oricho ing'eno onge ng'ama maga lwet ng'ato nodhi oko kula ni jaudie idhi ga idebe kacha tiyudo chama kendi tigoyo kata jakom biro kata wacho ni dwaro ng'ane to kine chieng' migo debe be inene ka okigo ga ODM no kiseneno machunga to gik miwacho samoro bende nyalo tami but
sani to wang'ni iyiero mana ng'ama deliver kod ng'ama nigi gire moro misiem. Nyocha ne wacho kandi ni jo ODM bendo yier jal man gi japiny. Candidate nyaka bed mondo kik wabed gi vote apathy. Gima ok wadwa en vote apathy. Kiyiero ng'ama unpopular to ka ji odhi debe to jomoko goch to wadwaro kura mang'eny. Wan gi Mola Dominic wacho ni let Makamu do what makes him happy. Very good. Life is short. That is the thing. Life is short. Kata jakom no go ni gimichame mikwano gima kiny gigen. Koro idwa gena ang'o kendo? Peter Kariuki wan wapako Makamu ka wan America, Makamu minister. Very good. Hey, all the way from America. Yes, from America to here. I'm a very dangerous. Karo kigatin? No, I'm a dangerous. You look America Mansota. America wiji. Winja maraj. Because America recognize my leadership. You watch gin code. Yes, they are supporting me even in Britain. Kada mnagire ne Germany kama na some engineer. Jogo kodate. Otoyo Simba Ondiek Makamu chiek maber chwake. Yeah. Wan gi iluongo ni Lord Mike Steele, he always spit venom anytime he opens. Samoro mariwo jodi bana iwu kacha matek. Raila Mandhiwa Makamu yaye. Kaito Jeremiah Okinyi nyisangwenya Makamu ni adhi tere ka EACC for earning county salary without proper academic qualification. Academic. Academic okukela kala ngama ni academic asenyise. Academic okiyer go joma ni academic be go akura. Jo class ang'wen mani debe. Kada ja class adek. Jo isene ne ko terre ali ka professors. Isene ngamo terre ali mlimani. Kata kare. Dogitero wana kibira. Odigo rally kare. Isene ne rally kada ja komgi ko tero kare. Kata mlimani ka. Dogitero wana gini kibira manyata konde itero nango. Kanye academic waka voters. To voters academic nitie gimini wono wisdom. Forget about academic. To kada mo waja academic no. Ano kan chief engineer. Kada mo wuyo koda na yalo dhi betwe ne piku mo wuyo na mawangi. Academic ne go lal. Inyalo wajo the word academic though you don't have experience with engineering. Opara ne ndika kajo ka ongo gigo. Wanigi Evans MC Arena wacho ni nyisi jatelo ni amanya kabisa atim nango. Wabro romo kaka. Wabro yudo namba na. Junior Komusu Nyarongo wosuba mosna Makamu. Bera kao suba. Collins Ondeng wacho ni Makamu is right. Very good. Wa asomo temo ko kendo kandi mapio mondo wadhi mbele kano ka gini ka gi mix section sema na kandi ambe comments maga gi mbui guide gi ya gilala. Manadaka matintu mondo wasomane oteman kandi nye koramga juang kupo nidwa go simu kacha pani meduso seketo kacha namba sim minyalo go godo kacha sim wan gi Biko Mbadi wacho ni Makamu araketa long fourth floor kata ka hero fifth floor wanjo sia wangiyo go si perasanga pe Pembelepe. Uda moth kowira. Pembelepe. Riza Kodiambo amorgi Makamu mangenya no Homa Bay. Very good. Collins Ondeng Makamu is right. Wangi Evans Makarina nyis jatelonia manye kabisa. Wangi luongo ni wangi Lily Achieng benanikandie. Wangi Lord MK Steele. Wangi Boni Trevor Ndede. Wacho ni Makamu ne onego ndik oreta. Tichadima odhiega office no Makamu onego bed scrutinized and investigated with EAC for embezzling funds mag county. No, magoto mna kisungu. Some people campaign da kibigi wache kisungu. Do gibro ket dias kuro Makamu ne medwaro mondo wach kaka governor donjo. Kuro tija ana somo political science. And I failed work. I don't get office. You didn't fail. You only tour of the governor. Yes. Yeah, mana kamano kapo dwari to comments karaja mabendo nyalo good simu. Ano kabende nyoro kacha cha no aganeno ka Ker William Ruto no timo kacha limbe sama bende nesido kacha Laktar Oluga. Ero kamano. Jo mang'eny no gombo mondo mi ginenie dias to ok agineno Makamu ngo otimore. Ingen kanyo agoero kamano ni jobondo gi jorarieda sana joyoma kuom rwako Ker. Wan Ker no sani mane jakomo wewa Ker ne mwango. Mane jatendwa mano bende president candidate marwa gin gi Dr. Oburu Odinga kaka party leader wa
kendo nyowago wero kamano nyaneno nyaka min piny mayuora mama Ida nyon kacha nyoting'o wandai kacha koro en hierarchy. The protocol was too high for Makamu to stand and speak or dance. It was in church nyen kama nyia omar ginene mani ntiere nyasi no. I was just around en anyo kan mbele ahinya inyan technical appearance in kum tie gik manya cheko kama rais nitie koro keto security bedo tight koro kwadonji mawa koro local bedo maonge koro it's a national kendo nyowago wero kamano ne jaduong' Luga kum nyo luongo ker mondo bi orwake dala ma Weyoma tie projects mang'eny pesa mang'eny maka kero biro kama to weyo omiyo luongo kero is a very important thing mane head of state mane won pesa omiyo gimoro amora manyowe kanyo biro konyo josiaya jo Weyoma gi jobondo kata kanisa ma ACK mag odiegi nyowe gima ber kabisa mondo church of the mbele church of God wayiego kabisa kendo wa recommend omiyo nya mora ahinya un kaka jo ODM kata mwesi nuwa marwa tandi mar budget waziri wa kayo pia wandai nyogi woyo very intelligently go Gladys Wanga kaka party chair national Dr. Burudinga leaders were there and they talked very well ntie gigo mabende koro kera no singo mar timo kacha ne Josia County uneno kaka bende samoro limbe mar kero no kelo nu kacha bende in fact kero nego bigale mapile wanyalo yudo mogudis omiyo power ber power moburu wacho ni we need power we need power we don't need opposition we need power omiyo power ber kata sama nyine no kero lo rabonda no kende bojako dhi arayeda gik manyotimre kata na gine ne uchumi ma area no nyoche kata joma nyonyi ringini kata joma nyote chamo fry gwengno dano yo life olokre biro ne biro no kende makonyalo biro kata every week to jo wanyalo bedo gi change maduong' wasechandre go for 63 years kawan na oko ma government koro power wasebedo kendo what support Dr. Burudinga fully mondo watch power we need power and we must get power we need power we don't need opposition we need power wano kacha kabende ruiko no timbre kacha mabera chel kum gino bende ga party chair na Gladys Nyawasuna Wanga no wacho kacha ni gin broad base kendo gin gi support serikal to okaginyal support kweth moro cha nikech gikia kuma gidhiye to gidwa mondo gibede lemone no our saying is in democracy must be guided okutami wacho pachi and Joka Sani is very clear they are supporting team Gachagua kurogiwe wacho Linda ya Kiango kurogiwe wacho Januar kaka Chagwa warumuri dem gima yodo tamuji wacho mololo woro kia ODM kia secretary magisa waste of time Sani en two way en either in Ruto go buru Gladys in Gachagua Kalonzo go uru gima yodo na 3 in 1 kapok adhi comments Junet Mohamed MP Masuna no wacho kacha ni kiny gin giromo moro kacha en kaka director mar broadbase bene inyalo ligie kunwa matin gino mabende koro samoro pango gima duong' kacha kiny wadwaro joint parliamentary group moting'o ODM go UDA mondo wachak loso structure mar negotiation mondo wanena agenda par mane babo weyo mane gindikre Ruto adimo sedhi wasechopia 5 kata 6 osechopi 7 to modongi tinyalo implementani kapok wachopi yiero ma 2027 kwasetieko mano to mondo wachak loso committee ma negotiate ma ji winjire 50-50 kaka Gladys wachacha mondo wa move together mage the agenda makino bedi kiny gina kaka wan jo director ma chama ma broad base to wan nyaka jo ODM nyaka wangi ahead nyaka we lead the people by example kaka director nyalo lik waneno to bende no ka 10 point agenda go moko selo ko seneno ko wan kan no waselo wa mang'eny in fact kana sani compensation machando ji ahinya ni nyane no ka tendi giro se kolo pesa no kendo buri nyowache almost 200 and something billion nyane no kanyo mondo chak chulo jowa en gima duong' ahinya agenda no plus gimiluongo no corruption plus gimiluongo no judiciary gine killing mang'eny force magi nega jigo gigo sedhi in fact kang'iye kipacha to gin almost 6 ntie mose bende implemented an gi penja ariyo modong' mokwongo ne waneno ka bende wabunge makaluo achiel kuom kweth mag ODM ne waneno kochopo kacha cha to nitie jok mano kochopo ma nyiso ni jok mano kochopo kacha make jok ma support sirikal kose nikech ndalo moko siala kacha ne wacho ni kok jok moko ne ka ok wan godo kandie
wan wuotho gi jok madhego kamoro achiel kacha be nono kan ne nitie bunge mano biro kacha ma ok ne gibiro te bat nono moko kacha donge luwore kod ok onego bed ni ji duto biro somewhere jomoko bende ori tije moko but joma support wetu ng'eyo they are all little koro onge tiende kendo jomodong' wan go te either jomoko ywana tielo chien jomoko pod are just but wan kodgi the same boat kata ka joluong parliamentary group mar ODM ineno ka ji nitie te describe na gini samane bende PSS ne bodo introduced achiel kuom Woodloo ma bende en PS Raymond Omolo samano chungno pap no wo in fact mano boss na yo wil moka kuonga mose ka en nyaka kuonga mose ono ka Jose orwake gi sironyo ma pek kabisa en a man of his own principle you know self independent minded a very strategized and network of wiring en ngama understand this situation kaka situation ringo kaka kenda man of a few words omiyo en warwake kalore gi motiyo gimo mir wake en go gik mosetimo sia kanyo gine weche mag gine mond liete weche mag youth weche mag kitambulisho weche mag young tax weche mag employment he has done a lot to otimo gi silently omiyo ngene ni my current boss ni my current boss Broad Base your current boss Broad Base gima chapi onge and when Ray is there I don't have any problem no kasia no rwake kacha ber kabisa no he's a good man and soft and very sober ahero ngama so ngena an engineer by profession asomo engineering asomo chuma kuro understand ngama soft and sober en gima winjo within 20 minutes and ngene Ken Obura mheshimiwa Ken Obura waziri masana dwaro gavana was a friend to him be manu tuda kode kubi Lake Basin and kwadonji Broad Base tabende kaja komoro kai Broad Base ni tip tadhi under his office to isar bana bikai go Broad Base ni mondi bendi gaga kai yodu kama tin he's a very good man and we are supporting him people like Ray Omolo Wandai Atandi Mbadi Rodorcas jowa beach go nyakwami support fully winjo kacha ka bende Junita Chel bende na wacho kacha ni PS Dr. Luga bende na chel kum jogo bende ko Raila Amolo Odinga nondiko serikal mage joma Broad Base oketi government wan achiel kuomgi kikwano Luga te kwana abende Broad Base ma yude tich kare ino inyalo wacho na ang'o kuom PS Luga matin kaluwore gi gima bende no Luga is a very young intelligent guy gima morago no understand gimiluona health understand medical and in fact that SHA mar health Luga madhi line isae upo understand it and Jaluo is very focused kadam na rei mina ni interior in a very focused man to kadam na Wandai no energy understand Mbadi no economics understand Atandi no planning understand Uluga no understand health emo mineno ka the president nyo press kabisa no o winjo gimotimo gisamo nego time eran jo ma julu ngel ka ki otimo gimo at his best level yen jo mudo ngata time ka njolo indi me ke jware ya maga ki pinyo neno do jo katere but jo wanya ka bedi gima kiny kata ko woki that position to we legacy makamu devolution yere maber kabisa very good it's a good thing nginjo counties giber kabisa no dongo gini wa file en pesa ngato nyalo yudo ka jomoko go tenders ngato timo koda na desk gi oloso koda ndara counties gineno mana ni wa maintain gi what we have to do neno ka attend gi do seketo ni location mawangi supplementary nyomeri na 400 and something billion wana pesa duogi grassroots mondo national odongles gimane baba wachacha gino nyaka wa insist makel pesa grassroots mondo konjowa mang'eny nyaka ne kel pesa devolution nitie gik mose change mang'eny kada pesa biro matin but we are seeing so many changes we are supporting no mondo attend gimanyo timo cha gimed a lot of money ni county government mondo jo med feel national oknya dhi nitie paro bande Ward Suba MP Ward Suba mabende en wuchungne weche mag omenda John Mbadi Ng'ong'o Mbadi Nyang mano ng'ama somo gimino pol economist at the highest level kendo winjo gimino chumi kendo winjo planning paro ma pesa neno go maber kabisa kiriwe kinywande ga tendi Kenya will go far
To en gi paro moro ni counties makalo machalo ka Homa Bay, Nyamira, Kisii ni mondo mi duogi iriugi paro beber. Okay. No ne pare che no ni counties gi ng'eny kabisa. Pod wadwaro no fund go be devolve nyaka ward level. County no pache no ineno nade pono no winji nyalo nyise nango. No, en abro nyise we cannot do that. Okwanya tako dwoki problem. Ingen samiriwo gigo pod idoki provincial mani wasehai. Wadwa kali gino be devolve kata mna I county kanyo. Wadwa no ward ka ward oyuda location. MC ka MC obed go power at his location and level. Omiyo MCS ineno kok ginyal timo oversight. Nugo gin loyal to executive. To komigi ward level ginyal oversight everything. Omiyo that thing must devolve from national, county, sub-county to ward level. Mane devolution. Ero kamano makamu kapo kwa tiko malongo ni duondo na agi wago mbaka tuwa somo kacha pajo penya. Ankande gilongo ni Mola Dominic. Wacho ni makamu wadwaro ni itera kum Raymond Omolo. Ere kaka anyalo yudo namba ni? Namba nada bro numo ni yorni. Unyalo gocho na gocha. Raymond no. Itere iri jatelo. Raymond ngama chunya ler ku wacho ni tibi adati nene. Gimo nyalo timo gimo ko nyalo bo nyisi what to do. Umi way forward. Wadwa na jowa mondo konjowa. Wan sirikand ruto ni wadwa na jowa gi okonye jowa. Mondo wakada within this years mwani tieg ruto nyaka 32 mondo wayud changes. Namba mang'eny ondik jowo ti jowo develop jowo gere. Upasebedo wako for over 60 years. We cannot repeat it again. And onge kama nondik ni jalunya kabedi jalunya kapinga current government mora to the rest to chiemu. Onge lo asedhi nyaka Lancaster. Ba penjo joma ne Lancaster House. Kanyma nondik en jalunya kapeng sirkal. To giwachna. No, they must tell me. Onge. Ere kama nondik en jaluo will be in opposition until their death. Where? Apenjo pile to ngama duoka onge. Tango miyo wan wabedo sa muchopo yiero opposition joka donji boloban. Opposition sama gisetiyo kodwa to gik mineno mitimo nyaka devolution wan mwakelo to kwa benefit. Wan mwaketo president mar tamario tamadek magira ila mukelo gik mineno sanigi joma jamo tamaria degi boktawan. Gin joma bene pingo. Where did the Lancaster people kangata ntiema neno the Lancaster ubupenjana I studio ka. No ndek ni jalunya kabedi opposition until their death. One gi Charles zero kama Charles Rangenya wacho ni mosna makamu 2 terms, one okwa dogi andara. Yeah, Ruto 10 bila break. One gi Moses Omoro mosna makamu 2 terms kende nyakora magajwang podosa masoma wote kandie studio ni gana kajo mago sim kwa wangi namba studio kacha kigo toma kama kacha wangi ilungo ni Moses Omoro mosna makamu 2 terms kende moko from Okwadwar from Kadwar village inge Kadwar village yeah wana ngeo magojo magojo chama wadhi mbele kanyo koro mgajwang anoka go sim anako go sim namba studio ma wasomo go message gen buka musu kewa bwana buka musu kewa mbob sio mani ngene ukewa kabisa kinen chung Kisumu Central ka en wadhi kode nyaka Debe keno bura wadhi go nyaka Debe mar governor idhi adhi kamano jo muchungu chungo waro they go to death ngane ne be sani koro ngane nyakach be nyaka mus ngat luno pande wona mola upande wona ajaba onajab donge ma dwaro komno mar wato ron ajab to goji ande dileru but one wadhi yiero kwa chwakre wani tok waziri Keno Bura usiep super PS Reyo Molo mane mwadhi go ingwejni en ngwej dhano dhi yeno mena en rech aido kanyo mos from ilungo ni Kadwar village Kisumu East Tom Olinge Onyino wacho ni makamu wacha dier amor kode otoyo simbondiek this gentleman has consistency voiced views that many others hesitate to express. Makamu is entitled to his position. Very good. Wacho gik ma oganda moko nyalo wacho. Yeah. Razi Kodhiambo, Makamu is like a Masai. He speaks the truth. Yeah. Very nice.
wan gi iluongo ni Oduoro Chieng Morris wacho ni nyis makamo ni Don Pablo nitie toke full. John Pablo mano network na. John Pablo. He is one of the people who has been in this struggle for a very long time. Yes, I've been struggling with Baba one. Let Baba rest in peace. But put a luta continuous. Wan gi simbe yuaka akiana makito. To ng'ane kata kapoki mako nyakug mos na adwi nyang. Adwi commander, adwi comrade, adwi Kisumu East MP. Adwi networking, adwi party. Hello. Chunyo nagi TV na yamo. Aduku niro komane maduong' mpor jatendwa Makame. Ndamor sana kod twak mukelo. Erokamano. Ng'wech mwachapo en mana matutam. Erokamano. Kendo a support gik ma jatelo osebedo katimonwa kendo koko osebedo kowuotho. En ng'ama ne kinde moro nyiso ni wamiyo jatelo ni nafas obro timonwa gik mabeyo kendo nyalo wuok ni the best leader, the best president. To jomoko ne tamre koro sani to ji osechako yie kendo ji osechako neno gik motimo. Chalo mana kaka Nyong'o kinde mane ni Nyong'o ka otelo Kisumu ne ji ochaye kendo ne ji wacho Nyong'o keto gik ni, lakini sani go iwuok awuok idho odi kama tiyudo iyudo ka loso paset iloso ni dho ot kanyo. Iting'o ating'a titeri ot moloyo chon cha ne ji dhi to ng'iyo mna gigo ng'ana dhi ng'iyo mna kondele. Koro ayie ko tijno jatelo timo. Okinyiswa nyingi gi niwuok okinyiswa nyingi tigo chokin kanyo. Iluonga ni Emmanuel Owina gocho ka wuok Kisumu. Erokamano Emmanuel. Koro wach maduong' madwa nyiso jatenda ma in kod kanyo Makame en jatenda. Wach madwa nyiso maduong' kabisa mawinjo ka piny wuoye ni en ng'ama duong' to en gi nyithindo madongo. Kendo gima duong' ng'ama ber kabisa lakini opuonjere kaka wuoyo nikech ing'e ni kama ji oriwo kamano nitie nyithindo, nitie oche, nitie meche. Wach nyalo bedo mamit dhogi ni kinyalo wache tiwinjo komit lakini kodhi ni joma moko do jomoko dhi kawi kaka ng'ama ofuwo, ng'ama oran, ng'ama kia gima timo. Koro siasa to ber ogaga siasa lakini ochung mana dhoge gik mawuok dhoge kaka yanjego miyo ji chaye ni ng'ama ok nyal bedo jatelo mago gin siasa mane go chon lakini sani go nawinjo ka ng'ato wacho sani ji gore gi kompyuta, ji gore got mo mar bungu cha. Erokamano. Asante sana, erokamano. Erokamano ahinya. Kendo advice no ber. Bende a slip of tongue. An sani go sani an 55 years kawacho siasa. It's just mano kena. An pok awacho weche maricho. And just a slip of tongue. Erokamano. An ka giluongo ni chuor nyako kelo wacho ni an Makamu no awinjo maber onge luor ne wacho ni in Makamu oneno ka ionge luor ne joma mine. To sani onge ng'ama nyalo winjo gima itemo wacho. Wan ka gi wan gi Evans Odoyo Chunyo Nagi TV. Hello Chunyo Nagi TV mawuok gi ng'a? Iwuoyo gi John Ouma from Nyakach. Udhi nade? Wadhi maber. Mosna jatelo. Erokamano Uma. Jatelo ahero gi timbene koda wechene mowacho. Erokamano. But kawuono tadwa pogora kode matin. An fan mare kendo ahere kabisa kendo tetia ne jopiny. But adwa ne samukele TV kama adwa notimna gimoro achiel. Rally moro ne nitie Nyamasare chieng' moro. Weche mano wacho dok be ahinya it ji kata ka inge nyithindo te watch rally mano gintie no. Nitie weche mano wacho mano ok ber abera tol but ahere nikech an fan mare. Erokamano. Okawe thuolo nyimo oganda mondo kwang'uono gima nowacho dhok nyalo ker but kokwang'uono to iweyo ne nikech joluo kong'iyo gi weche madongo go dho wach manowacho no nok ber. Kwayo na ne ng'ama lowe pile lakini okwaye ng'uono mondo ang'e ni noboth ne. Nitie weche moko nyalo wacho yamo nikech wange nyithindo kida koro wich kuot ng'eny. Erokamano. Erokamano osekwa kacha ng'uono erokamano maduong' ahinya. But jaduong' itimo maber anwoya. It was a slip of tongue. Asekwayo ji ng'uono, ing'e ni ng'uono ng'ama turo kasara. Hello Chunyo Nagi TV. Hello Chunyo Nagi TV. Nagi TV. Yes, ine yamo.
Manga. Ane yamo. Ane lunga ni Mawero Gola Jakagwa. Amora inagi. Igocho kain kanyo. Agocho kano Yoma Kagwa. Kamano Yoma. Wamor gi Makamu. Yes. Gik ma Makamu wache piny luogi ok gichakre sani. Ji oter Makamu mos. Weche go ema donjo it jakura to jakura winjo maber. Wach man ni ji popo it Makamu ni Makamu kio wacho weche modwanyore go mago gik maricho ji owerego. Yes. Wamiuru Makamu lwedo kaka jakom mar broad-based government. Yes. Western region. Yeah. Mane ngamo tegno weche nege manosora sange kom to soyo orenge kom to keto rangume kom. Yes. Wan kaka jo Uyoma, jo Siaya, wan tok Makamu full. Yes. Kon Makamu no donje team mari injinia go. Odero unyaramba. Kendo nyalo miyo injinia en munyalo keto injinia kom. Donje team Gumbo gi support wa Jonya. Ero kamano mos na Makamu. Ero kamano odero unyaramba mwane go. Ero kamano ahinya simbe ng'eny ka wakaw mogik. Hello Chunyo Nagi TV. Jatelo ichiew nade? Achiew maber, ine yamo? Wan be wantie maber. Nyisa chagi nyingi, nyisa ni gocho kin kanyo. Iluonga ni Kennedy Omondi, agocho kane e piny mar Siaya, pat mar Ugenya. Erokamano. Koro adwa mana goni erokamano kuom kelo Makamu e studio. But gimonego bed ni penj Makamu wach moro mar tajo nying ng'ato nyaka gima kama ne otajo nying ng'ato to mano chalo ka gima mane nyasachi mano gima kelo Makamu mondo mi penje gik mopigi questions moro yure gi gik moko kanyo riembi e tich ang'ma jok miwacho gi timo ni jopiny gima miyo winjo ka jopiny yware gi jok miwinjo tajo ni kanyo ng'ato kaka winjo kokwano ni ng'ato kaka Ken Obura kiluwo history mar Makamu ku Ken Obura kendo winjo kowacho ni maber ng'ama ng'iyo iye first koro ing'e seche mosewach ni ng'ama ng'iyo iye mano ok ng'ama ng'iyo i japiny koro gima kelo shida gi jopiny en gimoro achiel kibiro e studio titing'o list e lweti kitajonwa nying Raymond Omolo tinyisa ni jogi pingo ni gima Raymond Omolo ok ti to ma nying ng'ane ka ng'ane emomiyo wahero ga ng'ama iluongo ni Nicholas Odero Gumbo. Nicholas Odero Gumbo kono kochung' e podium ka campaign to wacho ni e dala kampanya nyathi ma kama kidhi Ndhiwa oruo jode noher gi gik mane ndiko nyithi ji ma ong'e maber ni dala ma kama gi dala ma kama to kiwinjo kama Makamu wacho ni nini tiyo yath tiyo osiptol tiyo jogo tiyo oluga pango program maber Raymond Omolo tiyo Atandi tiyo magi jok ma en owuon ogon gi oporo nikech gin jok ma dhi kode mamiye financial mamare. You understand? Yawinji. But wan kaka jaluo onego bed ni studio kaka sani awatch gimi penjo Makamu onego bed ni Makamu ting'o ni karatas e lwete kama manyisi ni ipingo broad based government. Wan kaka wan jok ma support broad based government abiro ni gi list mar kama Siaya Raymond Omolo setimo gima kama madala ni ne wayudo ni en kama kawariaso go duogo pinga ni studio ka to gimo ma ng'ato wacho ni chal ka ng'at magoni ga dhiki yani chal ka history mo ma ng'ato wacho to kiwinjo jok moduogo opako ng'at ma yani ng'iyo financial mamare wan ko kama Makamu we don't have any problem gik mano wacho go kata kod gima en age mare ka kwang'e en age ma ng'ama duong' gik kata mano timo go mami chok kama miyo go letich mago wan to kwadwa ng'eyo en mana gima wan watemo nyise ni omiwa respect mar kaka ng'ama duong' gik mowache podium wan wamiye nafas mar mondo tim gik motimo go but respect mar ng'at mar janyuol mano kende gima wan wakwayo zemo erokamano ja Ugenya winjo wach erokamano maduong' ahinya Nyakura Mgajwana ka bende koro sadhi kacha maratari hapa ni gino bende jalo kwa ni imiyo gi mana example jok ma bende pako go ni ang'oma gisetimo ing'ene ng'ata mipake na leader matiyo atandi osegero secondary Ram wan gi secondary Karapol wan gi Adeya Dongo wan gi Malomba things gik mosetim ng'eny wan ok apaka porque ji osegero mine kata in ing'eyo ok en wuoya Yas done a lot Obura mawacho ni nogero secondary Obura ginene migosi secondary Ken Obura naka ing'eyo Obura nosegero police station Nyalenda Obura has done a lot Obura osepuonjo nyithindo mang'eny ok aluonga nying ji en an ok abiro studio kama wacho what they are doing ananyisi their leadership
magitimo sani ng'ato kaka Oluga ineno kotiyo otemo gore gi sa machendo ni sana utije kuyod mondo igol NHIF miduogi sa is not easy to he has done a lot otemo sirikal manyo wadonji pod wan go almost 18 months pok watie kata na 1 year ogini kata 3 years omiyo they are doing their level okwanyal bukra bukani nyaka nja keti gina be Korani broad base do tija en criticize gi mano koratimo kadwa criticize kawan kod gi personally hizo nitie kama problem machando jopiny mag matendi nyalo timo wandai tie kama stima pok odhi nyalo okanyal biri studio taja ko criticize criticize the government man tie mano bangi gima timo to marario sama wuone jogo an ngamo ndika to ngato be nyaka chiem kwana na bia wuana an yath an chuma maka wuoto kika cham jogo ka cham nga kada lando kuruto totam oken tich broad base oken tich to broad base en lando riwruok mar ODM goda manager komotero wae go ministers mantie ga Attorney General nyaka appreciate gi mondo yaka koro tija ma broad base ene achak pingo gi mondo riemba e broad base adhi dala adhi aywe gi bwana ne dala kuma wuoyno abeda dwe tich hikadhi tija momiya en broad base lando gik ma sirikal timo emomiyo wadwaro tutam kuonde ma gitim tawacho ni gi privately in do ano kanu position within the government an ja government within that government okanyal bedi government machaka criticize kare yo riemba ni bwana ingiro nyidhi TV tichako na wacho nungi gima timo kala ndiki nango aita chaka yudo barupe mingi wako moko be kasi yaro mineno masiami wacho gija nyaka ndika an kubna tiyo I worked for the governor, Bubedo governor, for 5 years. But I had a contract. Kuruchi moko jobo 2027 to decide. Contract never do renewed. Kuse contract no room. We start afresh. Watch out politics menye. That is the thing. Omiondik windi kani teach matiyo. Uwe kiyotu woduma. Address jikakina nani. Kata uwe studio kaka biru uwe kumjotelo. It is not easy. And teach. And I must be paid. Tongato kone ko wajigani makamu ka wuoyo to no chiemo anind kech kanindo ke dadi wuoyo na ngamo tho ema nindo kech it cannot work like that. Maybe kapo kwa tieko jogi dwaro mana mondo nyisgi ni to gin ber mane ma bende samoro sirikal osekelo Luoland ka kende to kala de kende in fact bwana samoro kagine to yini ne I don't know wacha sani siaya igero referral hospital mano do ngema be stadium itieko affordable house nitie siakal unless okine gigo sani nyi neno ka gini ne nyo bondo nyo bio ya wangocha hub mar ICT makakara gina ngo mukigi nyi neno ka Oluga kuja madian gir health center ka ino an mondo bed upgraded level something kibiro Kisumo ka referral majara mugu gingo dinga kolilu referral national government kidhi Homa Bay papaya stadium otiek gine mar ndege airstrip Kabunde dhi Migori stadium piny lich gin gik water kanyi nderni budget kende matandi useketo ma barabara 400 and something kilometers mambadi ole pesa te mbo madhi Suba nyaka Mbita Lam awachango tukara jomo angomo jomoko kne kose gipinga nazi zini luwen mpinzani no se da no ngiyo go pingo eno kinyal convince te jalu kinyal digo yo tenun dana par bucho udhi chopo les moko agi udiero yo kanyalo bina pinyo where we heading okinyal en kada ja komanyine eno nindo no amulu nyalego no nyuja deal na kode gi thorax kubuku winjwa opingo nyaka jakom no tere kumidwar opingo nyaka ngato wajo jakom no wacho nukia ni broad base ni rumuderi indo no wajo ni no wadi uburi wadegi ti wajo ne no wacho indo no wacho ni kakanga indo ne siri mane madi wich kuom wadi ngato madiwo uburi ne bako ina jakom no wacho ni gibuta yire tije mano brother to a brother to jakom no be nyaka consult nubu yaka koro jizimbele omiyo jaluo asinyisi wachachiel okohero gir ng'ato titiji let Makamu do his work anatiyo tij polisi alando chama alando broad base alando leaders go be monde ko na masara nyaka landegi and land ngamoko miya pesa to kada Ruto no ngel president ko bodwa pesa
Endo dwarango. Debate president kokidwa power. Power minango. Power is money. And Makamu also need money to survive with his children. Omiyo ngato we wacho weche moko man kian ngato chiemo. The word chiemo kada ir bwana mi aka ndongi di chiemo. Ang meeting studio ka. Iluonga ne mondo kika chiemo. Kata un kali dongo bulu dilach. People must eat and you can't your position. Ngato mapingo ni gik mawacho go kone. To be adhian sia benti gima timre. Affordable benti. Kisumo kano affordable chali kokota. Ni dhoda gi kirgo kata kikala kala ego kiwuok Lumumba kado affordable anena naka isani mambo leo road kadhi mumia to gichae bedo ni kapet mago kala serikal mane gigo ne dwa kane waonge serikal Ruto makumi bila break adwa yudo koro wadwa kano dok in another term mondo medwa mo makachopo 2032 to Nyanza digi changes Moses Chanda for 63 years nyaka ne chakuma gini uru independent we have one was able to position Raila matero waka matin handshake obile matin broad base otime matin coalition Kibaki anani biro prime minister Ang'o menyalo nyiso oganda Luo mabende koro nocheno machalo koda kama No gima nyalo nyiso oganda Luo let us support William Ruto oganda Luo te kik ng'ato wondu wadogi tok jalango ni onjelo jagot onjelo janame en gima achiel Ruto is a brother Ruto en wadwa Jomineno modonka tijgi na tiyo kodwa and dump oganda Luo bi broad base ni turo bur gi ladies gi chomo kodwa kanal turu wadhi kanal turu Singapore kako bur kilo power to Ruto no be mabro mi oganda Luo bed president kawuna wachuni kwawe Ruto mokwa mako lwete nyaka 2032 muawe kabila moro mineno golo pesa cha modonji sirikand no to 2032 karuto wuok to we oko ma government and we will suffer forever. Let us support him mone backing kino wani wadwa oganda Luo go kura gimare timo mar mobilization gwe bunge mar chiwo kipande cha en gimo nego dhi mbele kabisa Luo land ka mondo wadwa med namba mwadhi bagen go Ruto ukela D Western ukela D Central ukela D Rift Valley ukela D to odwara ngo idwoko mni minisa mambadi ntieno akalingre gi vote idwoko kama wanda initie kalure gi vote unyalo yudo deputy president kalure gi vote ka ongen kokemi go dhano ngeng rally ma ji pongo to kochopo sa debe to mine mutie ma dhi debe no bagini nyisa mandi nitire jotelo moko mag ODM bende samoro segolo chik ni jok moko dwa luwo serikal koro buka nyalo chalo kagima nyalo ywak onge democracy moketie buka konyango buka ken democracy let somebody follow his democratic right but people will meet jomolalo la Migori kacho tila yako nowacho ni kweth mabende ok support serikal mabende ok support tutam kikinyon Migori inyalo wacho nango owegi gi nyon koso tamgi kika gi nyon bwana na miluongo na molo nyalego no kaka director mar broad based government na miluongo na molo nyalego no we democracy tanyisi democracy must be guided democracy nyaka wen ngato freedom of speech kagiro ne miriambo ibro neno 2027 these people are cheating people kena dier tibro neno kena dier wing mineno wakaoni this is the best wing koro yena ga ya gi campaign yes let them move everywhere gibi kana dala na serikal ngamoero dio ne gana madhe moero romo kodi but they will never change anything wase ka direction kise ka ODM biriwo order what do you want again where are you heading to Erokamano ni ketsa wan kande kachiel kod Georgia Dero uneno chenro ni no konyero maber kabisa mano ja ilongo ni ja Gita Mangula yes director mar Heart Music Band very good mano benogo ni kata soliste mar Linet Aloj Pambara Chari Loj Linet Yanakaj go maraj kendo wero kaka dwaro wero ja kom bro de base greyo mulu super PS yes one give Vincent Umawach ni tell Makamo that everyone is welcomed in Kisumu mimi ni one time Collins Ondeng wacho ni ambe okete wacho ni Collins Ondeng wacho ni gik ma Makamo wacho oingo nyaka joma osomo goendo ng'ama ong'eyo siasa ok nyal pingo Makamo we need political power very good power very good kudi omiyo nyaka jisi jowa
Kendo gimontie kama chunyo nagi TV adundo joluo. Manyaka weugo kama bed very clear. Ni serikal ikawo gi yore adek. Serikal en pesa, serikal en police, serikal en IBC. 3 things. But gima duong' en pesa. If you have money, you will get power. What If you you have have to money, find, you will get gimanyaki word and money. If you have money, you will get police. If you have money, you will get IBC. And you will be declared leader. Look for the 3. But look for the first one, Monday. Yes. Money. Koka manyo kwa mgajwanga kauthulu makende magoniro kamano madunga kwa mkete mana ichuni onagi TV adundo jaluwe na wana kande kachel kwa tuwa kwa da chel kachel makamu director mar broad-based government engineer Yes. Mabende kacha wodisanya kwa mgajwanga wagomba kakacha katuonu wacha mabende ni wagomba kakacha engini mabende note mora kache pauno mara gumo mabende no biro kandie chutho mara uogo ganda luo kendo ogolo paro kacha ko wacho ni kano dhi kamarach to okwayo oganda luo mondo oweweche koro jowuoth kanyakla kono gajwang kapoka tieko ada ko thul makenda mondo miwachaka me ponono nin gi kacha ote mogik ne oganda jakanyam to de wacho mokwongo rago nero kamano donga inya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluero kamano kuom kao credit mari migoche studio mar chunyo nagi TV kendo wagoro kamano modonga inya kuom pachi mabende miwa kandie en gimo wakao ginengo kabisa kachiel kod ote mabende yoron wakanyo kono gajwangero kamano modonga inya kachiel kod bende kao thulu mare makende mondo ne nte jok manena ogol pach ginte jok moneno to golo pach ginte jok mogo sim nte jok mabendo share gino mora mitimo mar neno ni chenro ni obedo chenro maber kabisa wagoni ero kamano maduong' ahinya to wiki kwil mar nena samina no wa Facebook page kanyo nitire gimoro kanyo mar like kani nyalo follow wa idi ade kanyo gima blue kanyo dio kanyo ti follow wa nikrom gojong momiyo koro sasa mo one live ti nyalo yudo waseche duto to miyo follow wa e Facebook page mago Chunyo Nagi TV luwa bende TikTok chino machalo kodo kama bende dhiude TikTok kacha luwe TikTok marwa Chunyo Nagi TV subscribe e YouTube channel marwa mar Chunyo Nagi TV makamu director very good broad base government we are right inside the government gima kwayo Chunyo Nagi TV no timo ero agonu ero kamano kuom luonga mondo clarify weche mosebedo kadhi TikTok mang'eny ase clarify kenda apologize ne joma ne dupon gi dhoga no kiel ana ngamo sego siasa higni mang'eny not mana manyo chagora gumo no kende and siasa masebedo kago en gana mar miel to gi entertainment to gwacho gima jatelo dhi timo mawang'ni manyo jana obuodho mane otera go moral no and just a slip of tongue no kala jomo nyalo winjo kata diere mo ngado wacho kiango nyalo kata wacho magine to olalo automatic but akwayo jowan ani ngima na nyaka nini ana ngama timo entertainment kinda hero crowd kinda hero joma mine sana mine ema hera be mine ge mohera makantie moro mencho winjo ni gichadwa gine ahinya tasekwayo apology kawuono Chunyo Nagi TV adundo joluo to mar ariyo weche tin siasa magore mang'eny jo ae siasa en two way onge wach moro ni kian ng'ato wacho siasa kia ODM kia parre kia jomoko wacho no siasa either you are with joman kocha opposition Gachagua Uhuru Kalonzo kata in kobur Gladys William Ruto Makamu Atandi Rei Wandai Dorcas Mbadi en gima very simple Kenya bar diriyo jidhi debe kaka kwaneno waromo Kalonzo versus Ruto neno kaka Babugiri Wesofona nyoro gin Machakos gilando Kalonzo koro kanyo kendo we chako kiko gin giduogo jo ODM gidoga na kocha direct riemba magiriembono kubabu dwaro kom mar governor Nairobi Sifuna dwaro kom mar senator Nairobi you believe no kuyu walo gine wakamba bro migi vote that is their democratic right but give goa we don't okwadwa gogi give goa giwaja ja polisi mar ng'at gi cha candidate gino giwa be waland soma hiyo to tam gin giland wan waland to Jorom 2027 darika pad wibra boro 2027 sangweni wange wanenga muothi deni nyawadigi watu wataongea mane gima nyaka nyiso gande luma straightforward jowe kikre ngato bedo yanyo ngato jibo we gore
anyisi doluo ma jana wacha cha okena yan ena kaka na akete thurwa so mita ugenya winje mayombe onge tension but koro kodonjo iji gi nyithindo be an gi nyithindo tabe kana menja duogi otno koro kawinjo gido kaka chal ta no gini en gima kala gine kora winje sama kora relax tawacho ni gini kana nyithindo go nginan poka wacho gima kamano no kasebedo kaka siasa na masone macha ni wacho gi juogi gimonya luidhi ka giri juogi kaluwore gi crowd uidhi makata kori wacho tho inyalo kanyo ti tho kuom juogi kata makamimo ne juogi ni kuoma na wacho weche kamimo ma ji lungo wigi te to ne ni juogi samoro aila mane okelo na agina mano wacho kore chwa giri kata ji odegre kore emomiyo ka jo uluonga kama ago ero kamano joma mine ma nyocha debed nokawe marach giwena un adwaga bang' kata wan kokalo 2 weeks 3 weeks kata 1 month tuketa abiro nyiso jowagi maga gi will remain ero kamano chie moro nuchop kamano wain makamu gik mani wacho ga kain ko bikano gi TikTok koro waneno gi in reality but I expect no ganda luo kik wachak wadogi opposition kik wachak water nyithindwa mondo hiny andachaka kwayo jowa ne joka be kobiro kik wadwa create tension mondo hinywa niko bondo hero jaluo monde manyo mna jaluo kamarali nitie kata Machakos ka janyol wen bedie jaluo modak kanye menyo bonde doyudo remb jaluo rach yodalawa ana seiko nyathina koko kangi gima demokrasi ne thina no ne kondeleka ya fofo mne dhi tieko piny madhi eiko iluongo no Mike na iko mboga kama daken podala no galeno nyaka sani kora luoro gimiluongo no lisasi sani ani broad be kajomo sa bichiro tap osela nga modhi koyombo ubilo se wanyo lende koyombo ubilo se wanyo lende sange okachaka dogi wingno wangya othiego bila kadhi lendo abeda bedie wing mi lende wodma aol lal ilendo to bang daka prade kondelo simucho ta enango ta okwalwa gicha koro wang nya ongi and mane wajbere ticha koro wang nya ongi and mane wajbere tiego jo dalawa tago nuero kamano oganda luo adundo luo gi joma tiyo kate eru kamano matiyo kate eru kamano erokamano maduong' ahinya wambo agwero kamano maduong' ahinya kuom chopo erokamano maduong' ahinya wambo agwero kamano maduong' ahinya kuom chopo e studio kandi luongo ni makamu kwa mari mabende miyo wacho ni wakil ni kacha kata bang' jumbe ariyo wadhi timo kamano aneno ko ganda luo bendo mor kandi simbe ogo kandi wecho wachore odhi maber kabisa erokamano maduong' ahinya kwa mgaji wangu kumkete mana chuny Onagi TV wan kande kachiel koda Wiki Linscott wachino okaping makamu lakini oguno wagi party leader oburu gi wanga mondo gi wuo gi babu oduoge side gi please kato Evans Makareno wachini please jatelo kikidhi ma okimia namba ni inyalo oronwa wan kacha gi namba ma studio inyalo ore WhatsApp kanyo kata ng'o ori ni namba mar makamu WhatsApp kanyo kwa kamano kore mga juang akautul makende magwero kamano bende na midusa machendo ni mutio matek maneno ni chendo no chupuni achel ka woke studio mag chuny Onagi TV nyaka kamora mrama intire no megusi Nelson Mandela Okore kamane taicheno ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 kangero mano wangodo ka winy kore mga juang ene jo luono bedo pinto gongero ni oikdano to webiero uik dhano to webiero biere ma wuoyo dhano nilo koro nyaka think twice koka mano oritu masane erokamano ya chuny Onagi TV adundo jaluo lernde kendo kiwuoyo tiwe ni in piny mar Sudan yuduo ma Sudan winje te winje te nyaka ma to kachol ok en gima ber chuny Onagi TV ok tugo ayiega ahinya asante
Ma en duond onagi. Ma duond onagi.